pachoka. Kata kamano, kalure kod kinde mage ne ginyiso doho ni ne giyudo boke kowuok kuom doho mane ogolo chik mar mondo mi kik ochop e nyim doho en owuon. Apani wachak mana gi kanyo omulo nikech nitiere moko kuom oganda manoteki kata mana dwe mar 12 mar higa mokalo. Nyaka sani kata mana ndachgi mapok ofweny ni kanye. Winjo kanyo ka LSK wacho ni golgi kata bende githo kata mana gi ngima mar mondo mi joggi obed gi ng'eyo kama yawa magintie. Mokwongo Sharon, anoka support wach abduction kech oken gima rach, oken gima ber, en gima ok kech kane kero kawo mano wacho no biro rito ngima jopiny. To ngima jopiny en gima kata mana katiba o recognize. Koro ngene seche ma ji olal, mano nyiso ni okindegi nigi ratichgi mar timo application e court, gima iluongo ni habeas corpus. Yen manyiso ni gidwa ni mondo jogo gol onge kaka inyalo mak ng'ato to ji okia ni en kanye. Koro en responsibility mag police nikech inspector general man gi power manyiso ni en morito jopiny, en mo maintain law and order, en monego ong'e ni stations adi mane Kenya kata jogi komakgi to getgi kanye to ng'at mane momakogi. Koro en responsibility mar inspector general mondo nyis jopiny ni jogi ni kanye. Koro mano kanya wuoye mang'eny kech kata mana ker nicho wacho ni wach abduction ok onego bed ni bedo sani. Jotelo mang'eny osekwedo wach abduction mowacho ni Kenya ka as much as ni ng'ato nigi ratiche mar wuoyo kata wacho nitie gimowacho ni in ratichi nitie kumochope to ratich ng'ato be chakore kumo. Koro kan nitie ng'ama owinjo marach e gima ng'ato wacho onego bed ni imake ti iluwo katiba itere court to e court kanyo ji odhi ogore to ko oyude gi makosa to tweye. To seche moko baneno ni okil moko be go siasa nikech ngene seche ma ikelo jogi nyalo paro ndalo mane Masengeli ne inspector general police acting neno kano tere do nikech jogi be dwa ni koro jatelo ni kosedhi do ni kaso dhi okwang wono ni ne okwang wono no kabiro kaso koro make headline koro ni news wacho ni Masengeli no dhi e TV no dhi e court wacho makama koro ngene jogi tiyo gi ma kaka siasa. To emineno kata jo siasa moko mabok ni gi practice sana ibo yudo gi e court. Koro mane mineno ka jogi balance nikech an gima anyalo wacho ni inspector general Kanja ko oponin chomie court order onego be no appear to en monego be no appear mondo odhi protect kata mana government ni odhi wach na abduction gi ko kia ni ok timre e loch mare to en gi option ariyo. Nyiso ni ko kia tije to ogwe tao oket ng'at mo manya bedo gi responsibility mogi gima timore. To kopo no ng'eyo to wach ni jogi ncho makgi to otwegi kure kata nitie kaka process mane giluwo kech the only law mawacho ni ng'ati nyalo mak more than 24 hours mana kopo ni omake yo matimore gi weche mag terrorism. To terrorism act ema wacho nyalo wacho ni ng'ati nyalo mak for 30 days kapod itimo investigation. Koro magi gik monego be no dhi lero to ineno ka noko apia nikech embe no dhi okawo orders manyiso ni ok odwa dhi mbele kucho. Koro gima wacho in short ni ng'ato onego bed gi responsibility ne ka en Kanja odhi e court dhi wach ne joge ni kanye nikech en responsibility mare mondo koro kik gigi waket ne ker kech ng'eni Kenya ka tinde gimoro amora kotimore en William Ruto. Ng'ato ket ne jatend piny nikech kata mana kinde thuolo mosekalo ok nyadichiel kana nyadiriyo ma jatend piny osewacho ni jogo iko ma bende teko samoro bende mwacho ni okera ni ng'at teko gi jok ma iteko bende we thuolo to kwateno kana mana katimo. Ing'eni Sharon ka ne William Ruto ka otelo William Ruto nowacho ni namba 1 obro dwar ni police obed independent. Ok obedwa ni police itiyogo kaka weapon e weche mag siasa. To kan chose keto jogi mobedo ni police tiyo tijgi kaka independent body. Police onego bed ni bedo tiyo tijgi. The only problem wan go e structure mar police iyudo ni national intelligence report ne president gi national security. DCI command mar DCI kata kopo no gi report ne inspector general iyudo ka gimbe gi pod gitiyo kigeno. Koro nyiso ni
kopo ni kanja magi police reforms monego bed noketo mondo ket command structure mare ko wuok inspector general to nego bed ni jogi te onge gimoro amora matimore e police station, e DCI, e national intelligence mondo koro bed gi information. Tinya yudo nitie jomoko be matindo tindo maonge lemo madongo mabe sabotage nikech ibo yudo kikundi mopogore jomoko ma gime gidwa tima tije gi kaka dwaro. Koro inya yudo ni samoro president ko wacho no kiegi matimore nikech nyiso semiyo jogi teko, police omiyo teko, omiyo pesa monego bed ni timo tijegi. Koro kan tijo mama koji koro me no wacho ni wan wakia kata samoro rigi jigi ne mama koji nikech yudo kata joma ncho makigi yudo ka ng'ato wuok kama make no to wang'e poth orwaka ngolo en nyaka gi wakili. Ndalo Uhuru Kenyatta no kanongo mak ng'ato yudo ka ji itero rivayale itero kure. Koro ngine seche moko inyalo penjore to jogi ka government ema makogi to makoro wenge ler ni samoro kata mana joma malala gine ma seche moko makogi. Koro kinyang'eyo